Wachaka ne gi nyingi. Iluonga ni Fredrick Ochieng. Fredrick Ochieng. An gi penjo moro kama yom yie na mondo penj. Ayie ni mondo ipenj. Ndalo machon ne nitie gimoro ni nyawawa. Nyawawa ni ing'e ang'o about nyawawa? Okay, nyawawa kaka ng'e kaka jaluo. Nyawawa ne wang believe ni en jochiende manotho chon. Koro giwuok. Nitie diere mako gik to giwuok. To sama giwuok no, gikelo luoro kuom ji. Ma bende nyalo paro diere moko kane ane yot kindu bei. Nawe dhot nono. Tawinjo ka nyawawa kadho. Kindu ka moro wacho ni nyathina yomba. To ok inyal nenogi. To sama gisekadho ni, bende no kaka magikadhe no, tuoche moko wuok kaka boils kamae inyalo bedo gi yamo nyithindo tuore. Mane kaka ng'e nyawawa. Nyawawa en gima nitie. Iwacho ni giwuok e dend ng'ato kose giwuok kamoro. Giwuok kama giwuok specifically ok anyal ng'eto, but iwinjo ka giwuoyo. Gin spirits ma wuoyo. Okay. Be in gi a brief description mar kaka nyawawa ni chale pa no chalo nade? Nyawawa ok anyal neno, en gima ok inyal neno. En sound miwinjo. Neno ok inyal neno lakini en sound miwinjo. Iwinjo ka giwuoyo. Giloso kaka dhano loso. To kopo ni nyawawa no biro, nego be ni ji timo nang'o? Kata ji ne timo nang'o ndalogo? Most of the time ineno ka ji tiyo gi ubani. Iwang'o ubani ni mondo kik okadhi. Ji loro dhot nikech luoro. Gik machalo kama debe be igone gi sufria monjo gweng' ok bed gi kwe. Gweng' ok bed gi kwe, sufria moti negi shida kabisa dire magikadho. Nyawawa gi mana i gweng'i koso ginyalo chopo Nairobi giridre Mombasa kocha? Gin gik makadho ma kuma gidhi ok inyal ng'eyo. Gin kaka giwuok no gin giwuotho to all of a sudden iwinjo ka gilal. Kama gikadho iwinjo gichak iwinjo gi mana mbele. Koro kama ginyalo chope gin ginyalo dominate kamoro amora. Nyawawa gi be sani gintie? Sani to kendo asebudho kapok awinjogi, tigi onge. Erokamano. That was a very honest opinion from Homa Bay County member, and my name is George Otula.